Od bura mar Senate okalo paro mar winjo bura mar golo oko gavana ma Meru Kawira Mwangaza kod Senetas duto ma ok komiti moyiedhi. Maendi biro bang' Senetas goyo ombulu ewi paro makamano. Bura mar golo oko Kawira Mwangaza koro dhi chakore chieng' wuok tich juma manyien kendo rumo chieng' tich ariyo juma manyien. Mwangaza oyudore kende lwet Senetas kuom thuolo mar adek bang' MCAs mag od bura ma Meru gole oko juma mokalo. Section 33(3)(a) of the County Governments Act and Standing Order 81B of the Senate provide that the Senate may, by resolution, appoint a special committee comprising 11 of its members to investigate the matter or investigate the matter in plenary. The motion having been negatived, the route of a special committee is abandoned, and that now implies that the Senate will investigate the proposed removal from office by impeachment of Honorable Kawira Mwangaza, the governor of Meru County, in plenary.